okumba mar thieth en bedo ni ji te jo Kenya duto nyalo bedo ni chopo magiyud thieth e yo ma ok giwinj ka inyogi, manyiso ni ok ichopo ni iuso giri moro kata iketho giri moro mondo iyud thieth e kibed mangima. Koro mondo thiedhni oyudre, adwa na achak kuma koro gino ae. Ne wang'iyo ni ei bottom up economic transformation agenda ni gik mage monego bed ni waketo mondo wayud okumba maber mar thieth ne ji duto ma jo Kenya kata ji duto mabiro e limbe e piny mar Kenya. Koro king'iyo kanyo ne wang'iyo gik moko adek. Wang'iyo ni sirni 4 masiro okumba wa mar thieth. Siro mokwongo en gima waluongo ni health product and technologies. Manyiso ni en yath, en masinde, en technology mwatiyogo karwa mar thieth. E siro mar ariyo en jotich. Jotich gin kaka nurses mwatiyogo, lakteche, jok matiyo e lab, jok matimo physiotherapy, jotich matiyo ei kar thieth. Manyiso ni inyalo bet ni in gi yath, inyalo bet ni in gi masinde, to kionge gi jotich to kinyal chiwo thieth. Koro siro mar ariyo ne en mar jotich. To jotij ne en gima osebedo ka osethagowa kuom higni mang'eny. Nikech gin gi emotions, gin ema ginyalo dhi e court, gin ema ginyalo ng'anyo, ma health product and technologies gi kata yath gi masinde gi ok nyal timo, jotich nyalo ng'anyo. Koro en siro mar ariyo mano nego bed ni wang'iyo maber. Koro king'iyo kar siro ni emomiyo president noloso nyaka task force mang'iyo weche mag jotich ei piny Kenya, jotich matiyo e osiptende. Siro mar adek ne en gimiluongo ni digital health kata digitization, technology mwadhi tiyogo kata information system mwadhi tiyogo e chiwo thieth. To siro mar ang'wen en healthcare financing. Koro healthcare financing ema nyaka koro wabede ka ema SHIF nitie, tema SHA nitie, tema primary healthcare fund nitie. Koro adwa pogo ni gigi mondo ging'ere. Mokwongo kanwa loso chike. Nwaloso chik miluongo ni Social Health Insurance Act. Ei Social Health Insurance Act ne oloso doho mang'iyo omenda mabiro e bwo Social Health Fund miluongo ni Social Health Authority. Koro Social Health Authority en doho mang'iyo weche magi pesnigi kata kaka ipogogi ni ma dhika to kaka ithiedho ji bende. Koro a Social Health Authority wan gi funds adek. Achiel iluongo ni Primary Healthcare Fund. Primary Healthcare Fund ni en emong'iyo thieth mar jopiny duto kochakre ei community, kineno nyamreche kata community health promoters mano waseketo nyaka e level 3 ma en health center. Koro kidhi dispensary, health center, iyudo thieth ma onge chudo nikech sirikal osechule. Mana kimaki kanyo mondo miyangi dhi nyime mondo miler machielo bende mantiere ka. Kar primary health care fund ka. Tiende ni ng'at ma nigi kad, kata kapo ni kad mobedo kata ka ng'ato osendikore. Kopogore gi NHIF, onyalo wuotho e osiptal moro amora kata kok ondikore e osiptal mondo mi odhi othiedhe, to dhi yudo thieth kanyo. Koso mae gi machiel madhi bedo machalo ka pogruok maduong' ahinya e kind NHIF gi masani. Mano penjo maber. King'iyo our system, primary health care chakre e community, e gweng, e anyuola, e village kacha, kodhi nyaka e dispensary, baso dhi nyaka e level 3. To primary health care fund ok en fund ma in gi an wagolo kati ng'adowa. En fund mane sirikal oseloso, oseketo tenge omenda moromo mondo ochiw thiedhno ma onge chudo mora mora. Ok en fund mwagolo ne pesa. Ma en fund ma sirikal emochulo. Kalure gi budget mano osetimre gi tax mwagolo pile pile. To ka in gi gimone gi tim en gimora achiel kende ni nyaki register. Koro kise register inyalo wuothe e hospital mora mora. Mantie level 2, level 3 kata within your community. Mayud thieth ma onge chudo mora mora. Thieth ma onge chudo ni tiende ni donjo nitie ga weche mitimo ma consultation, nitie test